En erokamano ne wuon chwech Jehova Nyasaye kuom tudowa kendo e chenro mar migago e thuoloni kawuono ni eri chieng' Jumamos, kama bende waikoni mathoth mokalo e weche manyien mag migago, to kapok wadhi nyime wawinjane mago mwamiyo pek. Jopuonjre ariyo madhi timo penj mar KCPE owito ngimagi e yawo matheta e gwenge mag Githunguri e kaunti ma Kiambu. We are ready for the election. And I still urge the people of Bungoma to come out on that day to come and vote for their leaders. Duol matayo yiero pacho ka IBC otiego jopuonj 345 mabiro tiego apisas mabiro tayo yiero mar Senate ma Bungoma. Kaeto ten boma ma Kisumo kuom thuolo machielo ochungo tiyo gi geche e apeini mopogore opogore e chuny bomano. Machiegni jawinjo nyinga Milton Ochieng'. Boma ma Kisumo kuom thuolo machielo odiechieng' ma kawuono ochungo tiyo gi geche moko kuom apeini moko e chuny bomano. E oboke manogol kod jatend bomano Abala Wanga, apaya Mogingo Dinga kod Molagar idhi lor chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Apaya ma Jomo Kenyatta Highway kod Awuoro Tiende bende ibiro bedo ka iloro kendo iyawo e kinde mopogore opogore kind saa 2 okinyi nyaka saa 11 mar odhiambo. Ikwayo jopiny mondo oti gi yore mamoko mag wuoth e apeinigo moting'o wuotho kod tielo gi tiyo gi ndigni e kind mamoko. Nyalo chiwo ranyisi maber mondo ji owuothi mang'eny kaka nyalore, moloyo to ka wan e city kata e town kata e chirni kuonde ma ji nitie mang'eny. E ndalo mokadho ji osebedo ka konyore gi mitokni kata gi yore mamoko. Okoro nitie chenro ni mondo kayot kendo kaber to ei kuonde ma ji odake mang'eny mondo ji owuothi, nikech wuoth kende bende kelo kit ngima makare. Kisumu has also really implemented a lot of NMT. They have done NMT phase 1, which is the Kisumu Triangle. Now Kisumu NMT phase 2 is almost at the home stretch because 72% of it is done. So Kisumu has been one of those cities where they have embraced sustainable transportation. Wuotho no dhirito ngimawa kendo dhigeng'o tuoche mopogore opogore ma osebet ka chando sana jopiny. Koro wan kaka vijana wadwa ni wabed forefront kata kipaumbele mar ng'iyo ni wamedo jiwo jopiny wadhi mbele gi timo gik ainagi eka mondo mi wadag ngima makare. Ji adek owito ngimagi ka mamoko 7 yudo thieth tok masira mar apaya e apaya ma daraja Ngata okinyi ma kawuono. OCPD ma Nakuru West Edward Ogware oyango ni trailer mane ochomo Nakuru nobayo kendo tuomo matatu mar jowuoth ka derep trailer no noringo tok masira makamano. Jatend thieth osiptal ma Nakuru level 5 Dr. Aisha Maina owacho ni ne giyudo ji 6 ka 5 kuomgi ne othiedhi to gonyo dok pacho, to achiel pod orwaki osiptalno. So this morning at around 6:30 a.m., there was an accident at Ngada Bridge. This matatu vehicle, which was coming from Nakuru direction towards Eldoret direction, and it carried passengers. Now, on reaching at Ngata Bridge, there was another motor vehicle which was coming from the Eldoret side, but it failed to keep the proper lane. So out of that, it rammed into the matatu vehicle. And now this vehicle was reportedly a trailer, so it never stopped. Chenro mar golo ringre jopuonjre ariyo manonime aora mag Adheta e kaunti ma Kiambu dhi nyime. Jopuonjrego ni igeno mar timo penj mar klas 8 machakore juma manyien. Jafwambo marwa Sefina Chieng' Luono wachni kendo biro miyowa ripot makamano e seche mabiro.
E weche mamoko bende en ni seche mang'wela rokom Senate ma Bungoma omako mach, duol mochung' ne tayo yiero pacho ka IBC oyango ni chenro mar ikruok ne tayo yiero makamano gik rumo. Duol no ero oyango ni apisa malo 345 osetimnegi tiegruok ka koro gin bende gidhi chako timo tiegruok ne apisas mamoko maloyo 900 mabiro chung' ne yiero kaka presiding officers, deputy presiding officers kod clerks e sub counties 9 duto ma county no. Yiero no mochan bagi tarik 8 dwe mar 12 higani biro kelo piem mapek e kind jochung' Moabu Mabonga mar UDA, Wafula Wakoli mar Ford Kenya to gi Wafula wa Munyinyi mar DAPK. Kom Senate ma Bungoma nodong' thuolo tok Moses Wesika Wetangula yudo lemo mar speaker mar od bura mamalo. We have concluded the training and we are now prepared to move to the next level of training of PO, DPOs. And then we move to the clerk level, and then we distribute also materials, and we do the election on the 8th of December. So far, so good. We are ready for the election, and I still urge the people of Bungoma to come out on that day, to come and vote for their leaders, because it is their democratic right. E kinde ma piny madongo mag PSEA kod KCPE gi KCSE ochano chakore juma manyien, riwruok matero ne ratiro ma jopuonj KUPPET obwogo mar ng'anyo nono penygo nyaka piny owacho singo bedo keto negi singo kaka negisebedo ka gidwaro. Jopuonj osebedo ka chwalo ywagi ne piny owacho, to kata kamano giwacho ni ok osewinygi. Kanoloso e romo mar higa mar jopuonj e bade ma Nakuru, jalup jagoro Moses Nthoranira nowacho ni piny owacho onego winy dwaro mag jopuonj. Parono bende nosir kod jagoro mar riwruogno bade ma Nakuru Duncan Macharia mane owacho ni dwaro mag jopuonj osebed kijwang'o, kendo tend piny owacho manyien onego ket mise motegno mar siro jopuonj. Jalup jakom mar riwruogno Julius Korir bende nowacho ni chenro mar nono penygo onego lok owuok e boma ma Nairobi kendo chwal nyaka e counties. Kwamba hatutakubali walimu wetu wanyanyaswe, walazimishwe kusahisha mtihani na hela kidogo. Tunataka nyongeza ya kusahisha. Tunataka walimu pia wapewe pesa za kusafiri iende juu. Tunataka walimu pia ambao wanafanya practicals kama home science wakina Germany, tunataka waweze kuongezea pesa. Teachers are paid very poorly as compared to other officers who are manning examinations. So teachers are not going to take this one anymore, and we are asking them now, they should not go to the marking centers. They should not sign contracts before we negotiate with the National Examinations Council. That is the only way we shall help them. Tukisikizana mwaka huu, hakuna ku-download hiyo barua ya marking. Kwa hivyo mwaka huu watasikiza sisi. Sinipo members na National Executive Board itatuongoza hapa. Teachers on MOE activities, wale wako curricula, kuna circular 2017. Jopuonjre mawuok e kar chung' od bura mar Ruiru e kaunti ma Kiambu madhi timo penj madongo ma klas 8 KCPE kod jograde 6 KPSEA dhi yudo chiemo manono kod pi modho mag chupa e kinde penygo. Kanoloso e kinde manochiwo chek mar siling milion 2 ne chenro mar pidho jopuonjrego, kambi moro ma ok mar loso yuto mohinyo chiwo chiemo ma nengogi ni piny mar bero ngima nyithindo owacho ni gitimo kamano mondo mi okony jonyuol ma yutogi ni piny opidh nyithindgi e kindego. Jaod bura ma kono King'ara nowacho ni jonyuol mathoth e kar chung' od burano pok odok e yuto margi makare tok midhusi mar korona, roch kuondegi mag yuto, komedo ni kethruok mar kor lwasi to kod oro masani ogo tach e pacho ka sani koro medo hinyo jonyuolgo. Harakati yetu leo ni kujiandaa kusaidiana na wanafunzi wetu wale wanafanya mtihani wa darasa la 6 na wale wengine wanafanya kwa darasa la 8. Kama vile mnavyojua mitihani ni bili, na kazi yetu kama Simon Ngafingana Foundation tukishikana na wapikaji wetu hapa wa Food for Education kuona siku zile 3 wanafunzi wetu watakuwa wakifanya mtihani
watapata chakula ya bure kutoka kwa sisi, ndio waweze kuweka mafikra yao kwa masomo na kufanya mtihani kuliko kwenda kusubuka mambo ya chakula kama vile mnajua kuna kiangazi. In partnership with the Kingara Foundation, we were able to come up with a plan on a menu and the number of kids to be served during that period, and we are happy to be doing 3 different meals per day, and we've set up the purchasing of the groceries, of the cereals, of everything that we're going to use during that period, and we have a planned layout of how the preparation of the food is going to come about, how the cooking, the dispatch of the food, and ensuring that every other kid is served at their schools. Riwruok mar jopur mar Kenya Farmers Federation bade ma Garissa okwedo chenro mar piny owacho madwaro ng'iewo bando kowuok oko mar Kenya kowacho ni biro kelo lal maduong' ne jopur mag bando ma Thurka. Jakom riwruogno bade ma Garissa Dubat Ali Amei oyango ni jopur yande notiyo kod omenda mathoth e ng'iewo mbolea kod timo chenro mamoko mag pur kaluwore gi uchumi moidho. Ka koro sundo piny owacho mondo dewi e wang' jopur kendo ka ging'iewo chamgigo. Ali bende nowacho ni onge kaka migawo mar ohala nyalo donjore e chenro mar ng'iewo kothe kolero ni mano en ting' mar bad migawo mar pur mong'eyo pek ma jopur kale. Jatelo no koro dwaro mondo mi ler obedie e chenro mondo mi jopur oyud ratichgi. The government should first of all take stock of what we are going to harvest, and then after that add up if there will be something to top up. But there is no justification for whatever reasons for maize to be imported when the Kenyan farmers are harvesting maize. On top of that, to our understanding, the Ministry of Agriculture, the Minister for Agriculture, Linturi, is not saying how maize importation should come to this country. The Minister for Trade is talking of maize being imported. I think the governments should function, the ministries should coordinate and then speak with one voice. Hiyo mahindi sasa hiyo walifanya import inaitwa GMO, na hiyo tunasikia kama afya yake si mzuri waingishe kwa Kenya. Hiyo ndio tunakataa na tunatoa kwa sauti moja kwa Wakenya wote. Jaod bura ma kaunti ma Meru Pamela Njoki Njeru oreso Oimore wuok e od twech gi nyathine ka jadweche 2 tok chulo ne rambun maromo Sh30,000. Rosemary Murugi manodonye gi ketho mar kuo ne oyudo fuong'ruok tok Pamela Njeru chulo ne rambun mane otame chulo. Murugi ma bende ne okonyore kokalo e pala ne owacho ni adhola mar pala nochako golo tutu kaluwore ni ne ok ochango maber kendo tich mane imiye e kinde mane ogeng'ne e od twech ne ok nyal miye thuolo maduogo kare. Nashukuru mheshimiwa my women rep. Tulikuwa kwa kinyang'anyiro na yeye, lakini nashukuru ameweza kuja kunisaidia. Ndio nikaweza kutoka hapa ndani. Maisha hapa ndani si rahisi sababu hakuna mtu anatambua wewe ni mgonjwa. Hata afisa akisema utritiwe vizuri wenye unabaki na wao, lazima watakupea kazi. Na hiyo ndio ilifanya kidonda yangu ikafunguka, ndio nikarudishwa hospitali tena. Tunaomba ya kwamba haki itendeke. Haki ya Rosemary Murugi itendeke. Kwa sababu tunajua wanawake wanafinyiliwa sana tukipita kotini na kwingineko. Raundi hii tunaambia koti tuko macho sana. Kwa sababu kama tuseme ni mambo ya kifamilia na labda kulingana na vile Murugi amesema inahusu yeye na bwanake.
na kwa hivyo bwanake labda ako na uwezo wa kumfinyilia kupitia koti yetu. Tunaomba na tuko macho zaidi, mimi na wakili na FIDA wengine wote tutashikana mikono tuhakikishe ya kwamba justice ama haki imetendeka. Mana kamano wabro kao yueyo mokwongo e cheno ni mar weche manyien mag migago, to kapok wadhi e yueyo yiena mondo asomi moko kuom ote museoronwa e laini maro mar ote machuok ma en 3-6-600. Ramogi TV migago, Maureen Lady Nairobi, Milton aneno makare, to wan jonyuol wan bende waneno matek nikech jopuonj moko kawo pesa mang'eny kuomwa to gin mana jo primary. Aya, Fabian mawuok Kisumu Nyabera owacho no neno erokamano ahinya. Ramogi TV, Milton aneno maber kikelona weche manyien ka wan kod osiepna Awino an adundo kawuok Kanyamwako Mungu. Kaito moro wacho ni ulalnwa signet ok wanyal neno. An Milka mar Budalangi Busia. Mano otimo chopo min pilot mandhiwa erokamano Ramogi TV umora gi lendo mabeyo mukelonwa e wangsa. Kaito machielo bende wacho ni an John Muga owadgi Maureen kawuok ting Akadem, erokamano ahinya. Kaito machielo kanyo ni ber jo Ramogi TV, an aneno migago maber koda ka joga bende. An iluonga ni Betha Nyamigingo kantiere Kahawa West. Erokamano ahinya nyako Ramogi, wapani en kinde mag wuoth kendo ji mathoth mokalo sikunde iloro, jopuonjre dok e pacho, jogo matiyo gi wang' apaya moloto derepe wabedo rakicha e wang' apaya nikech waneno kama siche mag ndara ochako timore. En kinde ma chon kanochomo kinde Christmas kama masiche ne thoro bedo mang'eny, omiyo wabedo rakicha joriembo. To in bende jawuoth kik ir nyamburko mopong', kineno kopong' rit nyamburko machielo. Kao kamano to bende wabiro kelonu sigana bang' yueyo motudore gi jagoro mar riwruok mar kotu Francis Atwoli ma bende romo gi jotelo mag kotu mowuok e counties mopogore opogore. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye, ahinya ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Donge koro sani mama nani koda. Koro gimoro amora kik chandi. Nikech en obiro rito wan ji ariyo. Nikech oherowa. Kamano thapki, en kik iluor gimoro amora. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download this app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tarehe 26 na tarehe 27 Kasarani Stadium. Fanya njia zote tukutane Kasarani. Kasarani tu.